Daktari William Ruto aweze kukubali kukaa chini na vijana, aweze kusikiza vijana, kwani vijana ndo sauti, vijana ndo nguzo, vijana ndo nguvu. Wayo podi medo chwal ne rowere mondo yoti gi twak mamuol e tieko tungni kar bago ng'anyo makinde ka kinde. Okinyal wuok oko ilae ot gotieno nikech kiwuok tipani dhi ng'ad ng'uti. Koro sirkal wakwano konyowa jowadwa. Jodak e gwenge ma Nyakongo e sub-kaunti ma Rongo ywago rochruok mar arita kwe e tong' mar kaunti ma Migori kod Kisii. Josiaya wang'ni wuoguru oko joma mine, wakau kombe walara gi joma chuogi. To wakao mondo wabed gi namba maber berie. Jaod bura ma Siaya Laktar Christine Ombaka jiwo wakeini mondo donjie piem mar laro kombe mag telo, ahinya to mago mag siasa. Kamano kuom ketera mogi TV machiegni weche manyien maka gi kacha. Nyinga Milton Ochieng. Jatend piny William Ruto yango ni Kenya kod pinje mag Afrika goyo kenge makare keto winjruok madhi bero lwasi mag yudo omenda mag dongruok kowuok e pinje mosegoyo okang' malach kod dongruok. Ruto kalose romo mokelo jotend piny bura e piny Hispania nokoni kata lwasi mar yudo hola bende koro nyaka rangi ni mar pinje mag Afrika ni ong'ala manyime mar bero lokruok mar kor lwasi. Jatend piny opwoyo ber mar biro kanyakla e kedo kod dhier kod bero ngima oganda kama gi otimore e kinde twak mane itayo kod jatend piny Ufaransa Emmanuel Macron. Equally, Kenya will have 100% of its grid as renewable by 2030 because we have innovative financing using power purchase agreement to bring the public and the private into one ecosystem, and we are funding our green energy generation using private funds and working with public interventions. What I'm trying to say here is that this document that we have negotiated, and today we have it as the severe commitment, is a document that is implementable. And that is why we are willing to share our experiences, and we are also willing to learn from others. Moko kuom jotend din e kaunti ma Kisii koro yie matwak e yore minyalo tigo de duoko chien liet mar siasa e pacho ka gilose boma ma Kisii. Jodologo ne owacho nyaka keto kenge makare mar anyalo konyo e tieko ndhicho mar oganda, weche makelo pogruok kod mago manyalo siayo tulo. Gimedo bende ni ponono ni okorang wechego dongruok biro dok chien. Waanze kuitengeneza kwa sababu national dialogue inakuwa wakati ambao kila mtu anahusika kuhakikisha kwamba tumekuwa na amani, na hili linatendeka kwamba tuna governance, tuna MC women lab, tuna watu wanambali viongozi na mbalimbali, hata kila elders. Ni wakati tunajiunga tuhakikisha kwamba Kenya yetu inatembea kwa amani. Kile ambacho kinafanyika sasa hivi makanisa mengine kujiunga na CNC ni survival tactics. Si kwamba tunaona kwamba CNC wako sawa au serikali iko sawa. Tunaangalia sasa CNC ndio wako wengi na wanaweza kutufanyia vibaya kwenye makanisa. Kwa hiyo kila wachungaji wengine wanajaribu kufanya ni survival. Unasikia wanasema sisi kwenye makanisa yetu CNC ndio wengi, kwa hiyo tutaandamana na wao. Si kwamba ni kitu ambacho wanapenda. Ushauri tu kwamba iwapo basi tutaandamana na mambo mengine kama hayo yatafanyika, vijana wetu hakikisha kwamba kama kuna kitu mnastahili kulinda zaidi mnapoandamana ni biashara na mambo mengine yanayochenga nchi, ili kwamba hata baada ya maandamano maisha yanaweza endelea vizuri. Bang'anyo manotimore kuonde mopogore pacho ka juma mokalo tarik 25 manokelo kethruok maduong' mag ohala kod mwandu. Jodak gi jotelo e kaunti ma Murang'a okwayo rowere mondo yie oti gi twak mamuol e tieko tungni kar bago ng'anyo. E kinde ma jo ohala pod dhi nyime gi kwano lal, rowere e kaunti no owacho ni chandruok maduong' ma gikale en koso tich ngima ma koro tek. Kata kamano, Seneta Moal Veronica Maina nokwayo rowere mondo kik yie rwako siasa mag pogruok kolero ber mar twak kod yore mag geng'o tungni. We want to send our representatives to the government for the local youths to send representatives to the government so that they can address our issues well and they can
talk with the government and sit at a table where they can negotiate what can be done. Wewe vile wasi wanasema wanatakaje? Mavijana wanataka mboka. Unaona? Sisi tunakula do peke yako hapo. Tuna promises ziishi. Ombi langu kwa serikali na waomba kwa hizi maandamano zinafanyika. Nilikuwa naomba kama wanaweza keti na Gen Z. Hizi demonstrations zinafanyika at least zikuwe peaceful. Daktari William Ruto aweze kukubali kukaa chini na vijana, aweze kusikiza vijana, kwani vijana ndo sauti, vijana ndo nguzo, vijana ndo nguvu. Akikuwa yeye ni mwenye kutenga vijana, nchi itakuwa si yenye kupata amani. Na tukiletewa siasa mbaya ya kutuambia choma na kiberiti kata, ambia mtu mimi niko na plan tofauti, wacha tuelezane, maelezano ile haitufurahi, tuulize turekebishwe, lakini si kuchoma. Kuchoma ni ngumu, tena hata wazazi wenu wako tuko. Riwruok mar jopuonje NAT koro rido ne nyaka duol mandiko jopuonje tich TSC omigi paro magin godo ewi ogirimiti mar tich manche gichwalo negi e thuolo mar juma achiel. Kotelnegi kod jagoro margi Collins Oyu mane loso e log tich margi mantiere Nairobi, giko ni ne oluongi kod TSC matwak ewi ogirimiti mowinjore chak tich, kaka kamano duol no yango mana ni ok gisetwakie awinjruok mamulo medo jopuonj omenda moramora. Kanat to koro koni nyaka giwuoye wach omenda, winjruok ne okobedo bang' romo ka nyaka sani girito ndalo 7 mondo mi TSC omigi duoko mabiro duoko piny chuny jopuonj. What we agreed? Yes. Give us the counter offer. Yes. And we have an ultimatum. Our teachers are waiting. Failure to give us a counter offer, I want to tell you, ladies and gentlemen, I don't want to talk of hell because I've never been there. It shall not be business as usual. So, National Chairman, it is important that we relate this to the teaching fraternity, away from the fact that every other person was ready. It is like we are commencing now. Nothing was laid on the table. So we don't want to hide. We must tell our members there's nothing, and we shall not let go. Jaod bura ma kaunti masia Dr. Christine Ombaka owuok oko majiwo jogo mawake ini mondo donji e pim mar laro kombe mag telo ahinya to mago mag siasa. Ombaka lero ni mine onego rakre gi joma chuo e pacho ka yiero mabiro, kowacho ni moko kuom wake ini mosekalo kata mosemako lemo makamago osetiyo maber kendo nyiso nyalo margi. Kanoloso e sach nyasi masidho chenro mag dongruok mopogore mag agucha ngaf e kar chung' od bura magem, jatelo no bende nodok ne tije mosetimo Siaya kokwedo kembe mosebedo katimo nonro ewi tije jotelo mosebedo kakete kaka ng'at mosetiyo matinie moloyo. Today we have launched 2 projects and even water boreholes and water tanks for the Wagai public toilet in Wagai market. It costed us 1.6 million Kenya shillings. That is from the county-wide project. We also had another project in Dene Primary, which is a solar-driven water borehole. The solar-driven water borehole is the 3.5. That is inclusive of the solar and the water tank. We have also given water tanks to both Dene Primary and Dene Secondary School. Angi dormitories adek, kendo angi libraries adek. Angi kitendi ni manyithindo ninde dormitory 400, nikech ne waloso 200 to nikech gin double decker wuok 400. Koro siata yuak nikech mama chiel chakre 2013 ina na chiel 2013, 2017, 2022 minok medi. Kora kwayo josiaya wagni woguru oko joma mine wakau kombe walara gi joma chuogi. Jogo makedo ne ratich oganda Mombasa koro nyiso luoro margi ni chalgi sani obila koro getogi kaluwore go ng'ala manyime magisebedo ka gikawo e ng'anyo mosebedo katimore pacho ka.
kane giloso gi jofwamb weche Mombasa giko ni moko kuomgi osebedo ka yudo ote mabuogo ngimagi kendo chiwo negi siem kata obedo ni ng'anyo magitimo giko ni en ga mano mamuol moluwore gi chike. Ne bende gikwedo rumbi moro ni chal ni nitiere joma chulogi mar bago ng'anyo mitimo e pachoka, ka bende ginyiso jotend arita mondo wuog oko e lela mondo yang' nyinge jogo mitudo gi wach chulo rowere e ng'anyo makamago. Hivi tunaishi kwa fear, tunaona kuwa wenzetu wanakuwa abducted. Ni sisi wenyewe tumebandikwa makesi hapa kotini za maandamano ambao hazina hata legal basis. Kwa hivyo tunaona kuwa serikali inatutarget na sisi tunasema hatutaogopa, tutajitokeza kimasumasu, maana yake katiba imeturuhusu kutoka. Kwa hivyo sisi hii fear ambao wana install kwetu ama wanatuwekea hii fear, sisi hatuogopi lolote, tunaheshimu sheria. Kwa hiyo sisi tuna imani ya kwamba serikali inajua ni nani ambaye yuko nyuma ya haya mambo ambayo yanaendelea ya uhalifu na uporaji wa mali za watu, na serikali iwafuate wale, badili ya kufuata wanaharakati ambao tulifanya maandamano ya amani mwaka uliopita na kabla ya hapo, wafuate wale ambao wanahusika na hatua za kisheria zichukuliwe. Sisi kama vijana wa Mombasa tumejitokeza na tumeamua kuwa tunafaa kuiweka hii nchi yetu iwe katika kiwango tunachostahili. Kwa kuwa propaganda zinatokea na yote si ukweli. Sisi kama vijana tumejitokeza na tunasema Kenya imeharibika na tunafaa kuiweka kwa ile laini ambayo inafaa kuwa. Club mar Al Hilal ong'ado tiko madonje quarter finals mag tuke